Oimore nyakorom gajwange mara Henirio Makare machiegni ahinya chenro enoimore wantiere kod wech manyien tarik 10 kod 7 dwe mar 8 2020 kod 6 pod waketo wang'wa e kaunti ma Homa Bay kama tuono muochie e limbe mar Linda Mwananchi e kinde ma bende nyaka sani nyakorom gajwange oseyango ni ji 2 ma owito ngimagi ji 8 Mahau Prabich pod yudo thieth kuonde opogore kaluwore gi tulo manomuoch e romono mar siasa ka bende jofwambo duondgi kotendre gi kaka nomonjgi e limbe ma kamano nyakorom gajwange kinde ma bende gin to ne gitimo mana tijgi gimoko mang'eny waikone chenro mar imo odhiambo ma kawuono go kod mbaka lai en 3:6 nono wanti live Facebook Ramogi TV ke imbui ma X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi tuondweche Wawuoro ni to ka ma jong'en mani kar kanisa kendo tie signboard manyiso ni ma kar kanisa. Ang'o momiyo gik ma kamago nyalo timore? Wadwaro ni mondo jowagi obed piny mondo gitiek kwak chandruok aila mwaneno dhi mbele kae. Ji 2 yangi ni owito ngimagi kama moko ma ok tin ne 54 oyudo hinyruok kaluwore kod tulo manyomuoch Homa Bay. You can see, blatantly, a case of determination on the part of government to engage in this level of violence. With makero sirikal tesre wuok tung mosuo kod sirikal ewi medruok timbe njore e pachoka. Nyaka nyoro ni endi akiyudo nyathi adholo pongo dende. Dichuo moro maki Mombasa bang' tweyo kendo rodho nyamina nega nyathine manyako ma ja higni 2.5 mawachore ni jaode ne obirogo e keny. Machiegni nyakorom gajwange jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Hoke wachao kod kaunti ma Homa Bay kama ji 2 kama oting'o apisa mar obila oyange ni owito ngimagi e tulo manyomuoch e boma ma Homa Bay e kinde romo mar Linda Mwananchi kama oko 50 kod 4 bende nyoyudo hinyruok mopogore ka nyamburko 6 bende nyowang' e kinde tulono. Aka reporter marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero jopiny ma Homa Bay okwayo siasa mar kwe mar thiro tulo kod njore manyoro no neno e kaunti no ma Homa Bay. Tula mapek manowuoche kinde romo mar siasa mane obagi gi kweth mar Linda Mwananchi e boma ma Homa Bay oyangi ni oweyo ka ji 2 kama oting'o apisa moro mar obila kaachiel kod miyo moro ne owito ngimagi ka ji mamoko 54 to ne owuok kod hinyruok. Obila no manitie kweth obila mane ogol e counties mamoko mar jiwo arita e kaunti ma Homa Bay e kinde romo ma kamano ne owito ngimane bang' ka kweth rowere moko ne ochiele gi kite kind chiro molare kod manyangweso kane oriembo nyamburko dok e stend obila ma Muhoroni mane otiye. Komanda mar obila e kaunti ma Homa Bay Lawrence Koilem oyango ni obila mamoko 8 bende noyudo hinyruok e kinde lwenyno. Alikuwa ameshatoka kwa kazi. He was going back to Kisumu because all those officers were from Kisumu. So while he was on his way back to Kisumu between Olare and Nyangweso, I think vijana waliwatupia mawe because he was a driver, he lost control. Sasa hiyo gari ikaenda ikapenduka. With him was the hospital and other officers. Lakini yeye akaumia sasa ameenda kupass on akiwa Kisumu akitipiwa. He was driving the vehicle sasa akapigwa kabisa. Askari 8 wamekuwa injured in total. Mmoja wa APS baada huko Kisii alikongwa juu ya chicho. Bende kaluwore gi report mar osiptal maduong' ma Homa Bay, miyo moro ne owito ngimane ka yudo thieth bang' ka nyamburko mar kweth Linda Mwananchi ne okalo kuome e kinde mane oringo mondo otony bang' ka lweny osemuoch ka ji mamoko 46 ne oyudo hinyruok mag beti ka moko bende ne ochiel kod magina. Monj ma kamano bende otim e lok tich mar kanisa Adwen mar Lake Victoria Field bende tie lale ka chud bura ma Homa Bay town kama kweth rowere moko nyomonjo gi kite kendo ketho mwandu mathoth. Jatend Lake Victoria Field Pastor Samson Okwach wacho ni rowere makamago ne owang'o nyaka buge ma jodolo tiyogo e kiche ma sani dhi nyime kanisa mag Adwen mopogore. Jomanyo riot kuonde gi odonjo ofiswa motoyo ofis ketho otoyo geche okwalo gik moko e igi makoro weg geche go kaka timre onge. Koro wawuoro ni to ka ma ji ong'en mana ni kar kanisa kendo nitie signboard manyiso ni ma kar kanisa. Ang'o momiyo gik ma kamago nyalo timore madonj ka? Ok wamor gi siasa manyotimore nyoro nikech oweyo ka kumwa nyatiye koro onge. Koro mano en gima rach kana joyalo mag kitepe manyokelo report koa e kiche gigegi nokaw owang' mach gionge lewni makoro ginyabedogo. Fise wato gik moko koro waonge kata kama wanyalo tiye. Ang'o momiyo gik ma kamago nyalo timore
siasa inano wa condemn kabisa. Moko kuom jopiny okwedo tulo makamano ka gijiwo siasa mar kwe motelo ne yiero mar 2027. Siasa en gima biro to dhi. Koro gik motimore Homa Bay ok ber. Nikech rally manotimore Homa Bay town ne en rally manotim gotieno. Koro rally magotieno gimoro amora nyalo wuoke. Ok wang'eyo kama ne attack nyalo wuoke. Siasa ni kadhi mbele kamae biro miyowa wabiro bedo maonge nyithindo. Nikech itiyo gi nyithindo matindo mwanyuolo kaka jonyuol, nyithiwa hinyore oko ka. Omiyo nakwa jotendwa duto te. Giwuok e chama achiel mar ODM. Giwe kelo koko. Ka gin wach moro gilos kendgi. Wan gi dwaro mar mondo wabed kanyakla kaka oganda, mondo wadhi e lojni kaka oganda. Wuodwa mababu ni kocha. Bedo ni en kocha, chandruok duto te wang'eyo kuma nowuoke. Wadwaro ni mondo jowagi obed piny mondo gitiek wak chandruok aila mwaneno dhi mbele kae. Maendi en apaya mawuok e boma ma Homa Bay kochiko boma ma Mbita, achiel kuom kuonde ma lweny notime nduoko kinde rally ma Linda Mwananchi e boma ma Homa Bay ka. En lweny mokelo kethruok mag mwandu, irruok mar oganda ka nitie jogo ma bende owito ngimagi ka jopiny e kaunti ma Homa Bay ka ndi kwayo siasa mar kwe e kinde ma piny Kenya chomo yiero mag 2027. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ndalo achiel tok kweth mar jonjore monjo jofwamb weche 4 e limbe mar kweth Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay. Moko kuom jofwamb weche mag kambi mar All Media Services anayudo hinyruok mopogore opogore ywagore kod kit hinyruok mane giyudo tok kweth nomonjogi kendo ketho nyamburko mar kambi mar All Media Services. Jafwambo marwa Steve Biko nogo mbaka kod jofwamb weche ariyogo kendo mae siganano. Limbe mar kweth mar Linda Mwananchi e kaunti ma Homa Bay giko dira mokalo nopong' kod ywaruok maka kod kacha e kind kweth masiro Linda Mwananchi kod mano mabalo kode. Kata kamano, ywaruok makamae ne ok en mar kweth ariyogo giwegi, ni mar kweth moro nomonjo nyaka jofwamb weche manoriko tayo tijgi mar chwalo weche matimore ne jopiny. E kinde monj makamano, Kevin Fraji kod Kibet Kosgei, magin jotije kambi mar Royal Media Services, noyudo hinyruok mopogore bang' kweth moro mar rowere monjo gi ondamo manok kapok idonjo boma ma Homa Bay. Wanataka kunyang'anya kamera. Akang'ang'ana kamera na mimi nimeficha masimu hapa chini. Tulikuwa nataka masimu. So walikang'ana na huyu akasema fungua butu, kaambia hakuna kitu kwa butu. Wakakonga mawe. Walipokonga mawe akapata iko ile mfuko tu ya vyombo zetu. Wakaanza usijui ni nini walichukua vitu kadhaa. Wakaanza kuchukua vitu zetu kwa gari. So hapo mbele tulikuwa tumekaa ndio nilikuwa na kamera na some few equipments. So nao wakijaribu kuzivuta, nilikuwa najaribu kwa block kuchukua. So leo wakijaribu kuvuta kamera nikaekelea mkono ndio nikapatwa na panga kidogo kwa mkono. So after hapo wakaanza kutupiga na mawe. Ibet wacho ni katodok ni rem no saso dende. Nochone mar goyo kona kendo dok chien ni mar kwan rowerego ne medore kendo ne gimedo hinyogi bang' toyo dirisha duto mag nyamburko no ka kite bende ne chwer kuomgi ka koth. Stuka hata yeye pia kichwa uso imepasuliwa. Sasa tukapeka na tayari amechoma gari hapo Nyumba ilikuwa naungua opposite na gari ya mtu. Sasa tukaambia sisi ni wanahabari tunajua. Sisi hatuwaki watu wa anta, tukaambia sisi si watu wa siasa. Sisi ni kutafuta tu habari, hata yenyu tunaweza kupata. So hatukuwa na mrengo yoyote sisi. So alituchapa hivyo mpaka mmoja wao akakuja nikapeka najaribu hata kuongea Kijaluo. Ang'o mara jomera, ang'o nyatiwa. Mimi naongea tu ile nakuja. Mmoja wao tu akaniambia, "Wewe toa gari." Sasa kutoa gari haiendi. Sauri amepasua miguu yote mbili ya nyuma. Lakini nikang'ang'ana na damu inamwagika. Sasa mkono akakanda. Aisiki steri. Bang' yo tole log tich mar RMS nochwalgi od thieth ma Homa Bay magikone to jonjorego nochope kendo ka gidwaro medo hinyogi nyaka e otanda mar midekre. Ikone Kevin kod Kibet nochope boma ma Kisumu mar yudo thieth ka koro ginyiso luoro margi ni ratich jofwamb weche ni kama rach e kinde ma piny Kenya ikore mar dhi yiero. Without ule journalist ama ule photo videographer ama reporter aungejua kitu inafanyika Homa Bay kama uko Nairobi ama uko Moyale ama wapi. So this person, ule mtu anakusaidia ku get that information of what is happening. Huyo mtu ako kazi. Just like pia wewe unaweza kuwa kazi yako mahali. Monjo miti mna jofwamb weche pachoka. Koro medo jembora ahinya te rombe mag siasa ka penjo maduong' en ni ng'ano manyalo golo dok e it jopiny ponono jofwamb weche okichore gi chien kaluwore kod luoro mar ngimagi. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wamedo kwayo
Chang mapiyo na Kevin kod Kibet kwa dhimbele nyakora mgajwang kwith maglinda mwananchi koro seo serikal mamalo kod mar kaunti ma Homa Bay ei monj mag siasa manyoti more Homa Bay. Kwith no koro kone duol matao yiero kod kiew pachoka IBC mondo tam jo siasa moyud kod siao tulo. Hinyoganda kod neke kinde mag rombe siasa tam gilaro kombe yiero mabiro. Gikoni apisas magi magarita kwe manyoyudo hinyruok yudo thieth e kinde mare mosaso gikaluwore gi kit hinyruok maricho manegi yudo. Several of our vehicles were hauled with stones and other projectiles by terrorists standing just 200 meters away from a police block at Rangwe. Evidently, the police were not interested in stopping the real criminals. They only wanted to make sure that we were able to defend ourselves when attacked. You can block roads, but you can never block the determination of the people. You can kill people using guns and thugs, but you can never kill the spirit of a nation that has decided to bring changes in this country. They must tell us who in the security system was tracking us electronically and telling the goons where we were and how we were moving. They must, because we know they were doing it. Kama chelo nyakora mgajwang jalupo gai madun bura ma Jubilee Fred Matiang'i seo serikal kumremra kore kod njore mag siasa Thurka. Matiang'i okone serikal yudo malingling momondo maok nyal kalo maok giyudo kaka itieko monj machal kod mano okelo tho mar ji ariyo kod hinyruok mar ji ma ok tin ne 54 Homa Bay magitimore kinde ma jotelo maketo serikal tesre medo nyiso luore wi timbe njore mamedre Thurka. Ola Nyambaga ntiere kod ler. Bang' romo mar siasa mar linda mwananchi mapod kelo mbaka kindo kanda manyota kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna kod jaod bura ma Embakasi East Babu Owino kanyakla kod gavana James Orengo e kweth maketo serikal e orindi maliet e koro medo wuok tug mosuo kod serikal e wi medruok mar njore mag siasa Thurka. E lupo gai mar Jubilee Dr. Fred Ukengo Matiang'i olwar gi serikal mar William Ruto e lo kose nigi nyayo njore. Matiang'i koni serikal ok nyal bedo ni poko yudo malingling mag monj mag siasa ne linda mwananchi kata odoko ni tok yudo malingling go to nyoge yiero mar ling thithithi kama tuo. The scale of violence in Homa Bay and the activity that happened there could have happened without the knowledge of the National Security Council and without the knowledge especially of the president, because I have been in that environment before. The president receives executive intelligence briefings wherever he is, even if he is in Greenland or attending the UN General Assembly. Matiang'i koni kweth maketo serikal tesre igeto kendo tem thiro kenge mag siasa e kod serikal kar kawo ting' mar tieko njore pachoka madhi inyo Kenya kendo kete okenge mag pinje mag tulo kod njore. This is something that was premeditated, it had been happening, it was planned. The next question you ask is, where was the county security team led by the county commissioner in Homa Bay? Where was the regional security team led by the regional commissioner in Kisumu? Mageti mureka kweth maglinda mwananchi bade ma Kisumu e koro dwaro ni mondo tim nonro kendo kawo okang' mar chik mapiyo ne jok maketho chike yor hinyo oganda kendo kelo tho. Wabiro miyo agenda marwa to utong'owa itong'o nyathi jaluo wadu. Nyalith nandi tinego jaluo wadu ma at one point nyaminu otedo ugenya. To wadwa ng'eyo ka opondo Kaluma mancha nyiso ji ni odhi otongre gi bede cha. Ang'o miyo pok omake? Koso en above the law, en oingo chik ma ok nyal make. E kaunti ma Siaya jokanyo golo duon gi kendo kuong'o rakruok manyo timore Homa Bay ka ginyiso luoro margi ni ka okang' mar chik kod ogai mar obila Douglas Kanja to piny biro dung buru ka kendo joket mwandu biro ng'wano piendegi kendo dok thuchegi. Gijiwo gai mar ODM Dr. Oburu Oginga mondo gol duonde wi chal mar siasa ma Nyanza manyiso picha marach. Ni unyalego Raila Amolo Odinga da bedo ni ongima da koyie gima chal kamano mondo timre e pinywa ka. Miyo wadwaro kwe mondo bedie. Miyo
Gimaduong' kabisa i democracy and political tolerance. Mane gima dahera hinya mondo bedie. To gimaduong' kabisa mwaiwago ni jatend gimiluongo ni jaduong' Oburu, Dr. Oburu Oginga. No, Oburu poko wache gimo kata nyosi loso gigi. Oburu poko wache gimo kata gon jowa mos manyo hinyere gi jowa manyotho nyaka sani. Kineno kaguok gweyo kidhi dala jaduong' wadu tiwache ni mak guogi. Wanene isinema ni Yemen wang, wanene Afghanistan wang, wanene Syria wang, wanene Haiti wang. Mae kama Kenya chike. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kuom dweche mathoth nyakwar Mgajwang, jonjore osebedo ka kelo tulo kod ywaruok e rombe mag siasa e pacho ka. Timbegi bende kelo kwan mamalo mag tho kod kethruok mag mwandu ka bende obila nenre ni tich otamo. Kata obedo ni singo nochiw kod jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ni gibiro rakore kod jonjore go. Jopiny penjore ni nyaka karang'o kapok sirikal okawo ndawo malong'o. Lilian Atieno ndiere kod ler. We now go to political rallies. And then we have goons. Our security agencies must do their job within the law. En singo manyo chiw kod jatend piny William Ruto e wi rakruok gi jonjore makelo tulo e romo mag siasa. Singo ma bende nochako nuo kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kowacho ni thoth jonjore imako. The DCI is already analyzing that CCTV camera. One of them was arrested immediately and a number are being arrested. We will take those people to court and they will be held to account. Kata kamano, thoth gi iweyo thuolo kosechop gi doho. Tuko sawa, twendeni. Kata obedo ni sirkal osebedo ka golo siem mager ne jonjorego, bende kaka timbe njorego medo mako mach e pacho ka. Odiochieng' mar Jumapil, kweth mar Linda Mwananchi nyoyudore kama tek ka gimenyore wang' gi wang' kod jonjore. Rakruok moseyangi ni nyokelo tho ji 2 kama moko buora bende nyoyudo hinyruok. Kopogore gi Homa Bay, ne en Gilgil kod Nakuru Town West kama ne safar mar nyamburko mag jatend DCP Rigathi Gachagua nochiel kod kite. Kata ute lamo nokowe chien. Jonjore nenore kama medo timo tama kendo ok giluoro kata duon jatend piny. Bwana Murkomen na jeshi yako ya polisi, goons wote wanyoroshwe kiboko. Shida ya goons sio watu vijana hawana kazi, sijui ni nini. It is errant or wayward political leaders ambao they go deliberately recruit na kuchukua goons kutumia for because they don't have alternative political policies. Penjo en ni dipo ni sirkal jonjore osetamo wangi. Lilian Atieno, Ramogi TV. Jatend DCP Rigathi Gachagua konegi kore mar biro yombo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro kochiwo ranyisi kod yiero ma ol kalau mane DCP oyude loch okone njore manene pacho ka medo ketho ne Ruto ka jopiny medo tang' kod kitende. Rigathi noloso Mathira e kaunti ma Nyeri. Osa sirikal kaluwore kod tulo manyotimore Homa Bay koluwo ni sani ogendni ma pacho ka osechako tang' kod tend William Ruto kendo gibiro jwang'e e kinde ombulu. Huyo moto boy shout. Ile imeundwa na watu waliotoka kwa mapo boy shout. Hiyo ni kitabu ya Yohana sura ya 20. Mlima imeenda haijaenda. Hiyo lokalao ilikuwa ni kijojo. Wewe Kasongo goja Mathira. Goja Mathira. Lokalao ni kionjo. Goja hapo Mathira utaona. Sasa ile kitu ya kuhuzunisha ni kwamba huyu Ruto ameamua kutumia fujo kulazimisha watu wampigie kura. Hapa Mlimani ametusumbua for the last 2 years. Kutuma wahuni kuharibu mali na kupiga watu. Pale jana Homa Bay, magari ya Linda Mwananchi karibu 7 imechomwa. Ati alazimisha Wajaluo wapende yeye. Sasa hata ndio ameharibu zaidi.
Ile kura kidogo alikuwa naye Wajaluo yote imeenda. Hapa mlimani hakuna kitu. Kwa Wakamba hakuna. Pale kwa kina Sifuna na Wamalwa hakuna. Huyu mtu amekwama. Si ndio? Moko mjo siasa, masiro lwedo pinyo wacho, huwok tung musuo kod jowadgi maketo serikal tesre. Magikoni nyiso jatend piny Kenya William Ruto achaya, kendo luone ng'ata madwaro piem gi Ruto mondo rite debe. Yiero maduong' ma 2027. Negilose kinde nyasi mar siro joma mine Bonchari, kaunti ma Kisii, kod Kuisero e kaunti ma Kakamega. Gikone giikore mar biro neno ni Ruto oyudo loch e yiero mabiro kokalo e yor demokrasia ma oketie chike ma pacho kae. Gimako chung' ni kweth makero serikal tesre onge kod agenda moro amora manyalo reso jo Kenya, kendo gibiro neno buru e kindego ma yiero mabiro chopo. Hii nchi ya Kenya lazima tuwe na heshima. Wale ambao wanatamani kuania kiti cha urais, hiyo ni haki yao, lakini wakuje kwa upole, si ndio? Wakuje kwa upole, waombe kura. Mambo ya fitina, mambo ya ghasia, mambo ya fujo wachane nayo. Wenye fitina, wenye ukabila, wenye wivu, tutawashinda wakabila ama watatushinda? Tuonyoroshe hawa, tunyoroshe hawa asubuhi na mapema. Wakasema tuonyeshe ni nini William Ruto amefanya. Wacha mimi donyo niseme, kama umeenda Nakuru, kama umeenda Naivasha, ile barabara ya Rironi ni William Samoei Ruto amefanya nini? Amejenga. Kule juu, kule nyuma. Bwana. Nyathi moro manyako ma jahigni 2 gi nus sani ndire kod rem bang' jopiny rese kuok e lwet jago mane oluongo ni wuon mare. Mikoni osebedo kasande kendo weye gi adhonde maricho. Ma en bang' jirende fwenyo ne nyathino notwe lwetene kod tiendene kaeto juwang'e ot moro mantie nono e gweng' Mashonda e Likoni, Mombasa. E kinde mane min gi Mayande pek odhi konyore osiptal. Jojawa koni gilero koya Mombasa. En nyathi manyako ma jahigni 2 gi nus mane oresi karim nego e ot moro mane ojwang'e e gweng' Mashonda e Likoni gi jago moluongo ni wuongi mane owe kanyo kotwe lwetene gi tiendene e wi gino mapok oyangore maler. Inyonda ni en kawaigi nyaka nyoro ni ende okiyudo nyathi adolo pongo dende leke mambele gi kumukte. Neno ina hakuna, donda kwa mkono, mgongoni, uso nzima kama kugwarwa hivi. Nikaenda hospitali nikajifungua na nikamtuma aje huko amchukue amlete mamangu. Hakumleta. Mimi nikimuuliza mambo ya mtoto wangu anijibu. Na nikimwambia aje nyumbani ampe simu niongee naye. Aje hivyo nikimpigia simu anishiki simu. En gino masani omako dho anyuola nyathino mapod penjore ni to en ang'o momiyo achijno mane omaki mochwele tesendo bila mainuka dine kawo okang' ma kamano. Kete rum achiel, rum no endo nyathi otwe tiende gi lwetene to gi ng'ute be okete tol. Ko nyathino ndo nindo piny, ogumo piny ni onge kata kaka ochungo. Kuon moro bo yudi kanyo ende san motieko kata wiki achiel. Sio ni kuleta tu, ndakuletea kwa shangazi, ndakuletea hivi mpaka tukamtoa huyu tukampeleka nyumbani. Tuko kwake, nyumbani kwake tumekaa. Ndio basi ndio mlete mjukuu wangu. Ni mkubwa ako mbali sidi 10 wala. Min nyathino koni magi duto ne otimore kinde mane odhi konyore osiptal, ka bende okoni ne ochich bang' chuore tamore tero nyathino ne mingi kaka ne giwinjore seche mane wuok ot kodhi osiptal. Oyango ni gisebedo gi ywaruok gi jaode wi nyathino mokoni jaode ne oyude godo to chutho bang' kawe ir mingi mane oriko dak kode. Venye yako tuna mahusiano ndo yaanza. Mtoto alikuwa kwa mamangu. Nikaenda nikamchukua, nikaja naye hivi. Lakini hakukaa sana akarudi kwao. Venye nililetea, nilimwona anchange. Nikitoka akinituma dukani nikirudi nampata amfura amegonganisha kwa ukuta.
Nikimwambia ananiambia ajue. Iseyuare matin dichiel magigore. Achich ma itudo gi wach sando nyathino ne olunda ache momake kaeto chwale tesendo bila mainuka bang' jirende winjo ywak nyathino mane rem nego kendo dhi rese e ot kuma nojwang'e. Nyathino gonduru mang'eny ma jirende wuok ni to ang'a timo pile nyathino ywak pile nyathino ywak. Nyathino ende ang'a chamo emomiyo nowang'o igi magini muko ot. Majirani alikuwa anasema akiingia ndani mtoto analia. Pale akitoka mtoto ananyamaza. Mpaka msichana mwingine hata mwenye akona huyo mtoto, huyo mama mwenye akona huyo mtoto akasema kuna mtoto mwingine anateswa huko. Ni kama alichomwa, tuseme alichomwa na plastic or alichomwa tu, kwa zile vidonda si za vichapo peke yake. Yuko na alama kila mahali, mguu umfura, mikono imfura. Nyathino sani utere kar reso nyithindo kuma bende ichiwone thieth ka achichno to koro ichan chwale doho bang' obila tieko timo nonro ewi tim makochno. Okoni ginendo notimo okwayo ng'uono. Manyise ni ng'uono onge, ng'uono nyathini ende en mar sirikal. Sani endi modong ne sirikal, wan onge ng'uono manyalo miyi. Kamuuliza hivyo vidonda vimtoka hapa. Kanaambia sijui alijichoma na uji. Na tangu huyo mtoto uko naye hajaipika kwake. Na hata hakuwa mtu chakula kwa sababu hakuwa anaambiwa nao majirani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Dakika en prario kod adek nyakwarom gajwang' bang' sadek marotieno chenro enoimore. Erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV otieno ma kawuono kabende nasingo kao moko kuom pacho. Achiel kuomgi en mano ma or kae gi coaches Steven nowacho ni nochich ni sirikal ma joluo kedone ni onge gima gidhi yudo kanario prario kod abiro kaka oganda sani. Owacho ni wantie gi CS giparo ni inyal dhi chak mi joluo kendo. Mano bende pache nyakwarom gajwang'. Kaito Pastor Humphrey Kayando wacho kanyo ni gimotimore Homabay ok ber kata matin. Lweny mag siasa koro wawe kaka oganda lal mar oganda kod hinyruok kethruok mag mwandu kod mago mag manotimore town en gima rach kendo wacho ni rach ahinya. Josiasa otimie siasa mar kwe wala mohoch ne jogo mowito jogegi. Mano Pastor Humphrey Kayando kantie Cincinnati, Ohio, piny mar Amerika. Litahinya katulo no sechopo nyaka loka nyakwarom gajwang'. Aya, aneno bende Robinson Onyango wacho ni en bende entiere kodwa chenro, wacho ni gin kaka tim Linda Mwananchi, wacho ni gin Sifuna ema nyaka gichwal. Beno kanyo Fredrick Odiwuor wacho ni chal ka gima onge mar tich ema kelo tulo makamagi miyo rawere bedo mayot mondo me ng'iewgi. Kaeto Gift Yang Otieno wacho ni ng'at ma otimo na nyathino tim makamano mana en tim juok ma ok winjo bed ni timore. Dewile Jawagwe Kubiero wacho ni miyono kik doge kinyno. Wacho ni en makoro samore nyatimne timbe maganjao kodok e odno. Ng'ano wacho ni en ng'a jambazi kendo wacho ni kabeto chik mondo ka okore kendo mondo me lu kode chik kaka dwarore. Entiere Oyugis e kaunti ma Homabay. Nano bende ote mar Caleb Figo wacho no chao tulo manyoro mocho Homabay openjo ni kwani Homabay sio Kenya. Wacho ni haya wacho kanyo ni kanyaka opondo kalo ma ndik dhoge bende odwaro ni jogo apoko ondiko dhoggi kuom weche manowacho bende odhi ondiki. Okisewuod Kamasi wacho ni entie Bondo Siaya okoni ng'ama otiyo ma ok otiyo to gidhi duoko dala. Erokamano ahinya. Elijah Marshall bende wacho kanyo ni owuoro ahinya wuorono onego chwade kendo nyamina nega. Wacho ni nyathi en gweth to wuon nyathi mabe nyathi luongo ni wuongi wacho ni ema timo tim kama na nyathino en tim maranjao. Steve Orera wacho ni entiere kodwa ka entie Kisumu okwedo mokalo weche mag njore madhi nyime kaluo ahinya to mano motimore kaunti ma Homabay. Wacho ni ok en gima kare. Ochieng' Rolex wacho ni Homabay dwa lawo motegno. Kaeto Ngoya Queen wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro. Okisewuod Kamasi wacho ni entie Kanyadoto wacho kanyo ni osebedo kodwa chenro en bende keto mana wangi wechego matimorego mag siasa. Bende aneno Okok Jarodi. Okok wacho ni entie Kisumu nyata siasa ma Homabay no okomore kata matin. Jopiny we monjo jofuambo nikech jofuambo go
e wang' oganda. Wayo matinya korom Gajwang' chenro eno imore kikidhi mabor. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Turkey is not one place, and that's the best part. You start in Istanbul. The markets, the energy, the history. It's all happening at once. Then Cappadocia. Those landscapes you've only seen in photos. Hot air balloons, wide open views. And then Antalya, a completely different vibe. Coastline, slower days, just enjoying it. Explore Istanbul, Cappadocia and Antalya in 9 days from $2,700 per person. If you're going to do a trip like this, make it count. Call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Loch gwenge en hawi ber kusoricho. Gin mage manegbeni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' chariyo juma ka juma. Wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'thi. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiba. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' chenro ni maro imore wadhi mbele gi weche manyien. Manen jalup jatenda piny Rigathi Gachagua odhi e doho mar apil mar chwalo ng'ur ewi ng'eto manogol gi doho mamalo ni ne othiche apisi e yo ma owinjore. Kokalo kuom kinde mage, Gachagua koro dwaro ni doho no owito ko ng'eto manogol mana yango ni okang' mar thiche ok e apisi ok nyal loke. Dweche ariyo bang' ka jong'ad bura adek kama oting'o Eric Ogolla, Anthony Mrima kod Dr. Frida Mugambi ng'ado bura masiro thicho mare apisi mano otim kokadhe od bura kod Senate. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ochako sieke doho nyadichiel ka wang'ni to chope doho mar apil kokalo kuom kinde mage mar kwedo ng'eto manogol gi doho mamalo masiro okang' mar thiche ok e apisi. Okinde Gachagua wacho ni doho mamalo notimo kosa kuom ng'ado ni ng'eto mar Senate ema ogik kendo ok nyal loki. Ma en kaluwore ni doho nogono ne oyudo ni ratich Gachagua ne orochi kaluwore ni ne ok omiye kinde mar golo pache kendo winjo ka oya kuome. Gachagua wacho ni en kod ratiro mondo miwinje mana kaka jo Kenya mamoko kaluwore gi chike kendo ok owinjo kas buche nikech weche mag siasa. Gachagua bende oseo doho no kuom remwito oko thicho mare kata obedo ni ne osenyiso doho ni ne odwaro mana mondo mi wit kucha thicho mare kendo miye chudo to ok duoke apisi. Ewi kawo pacho ganda, Gachagua wacho ni od bura mamalo kanyakla kod Senate duto ne ok okawo thuolo mar kawo pacho ganda kotenre kod okang' mar thiche ok e apisi kaka chik dwaro. Bende okwedo okang' mar keto Profesa Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny bang' thiche oko kowacho ni doho ne ok ogolo ng'eto makare kamane jong'ad burago wacho ni ne onge tiende dwaro pach jopiny ewi welo kod puotho mar Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny
Manaka kondiki chik namba 149 kare achiel. Gachagua bende othino $50,000,000 mane doho nong'ado ne chule kaka yor gone mos kuom midhiero manokalo eka owacho ni omenda no ok oromo, to bende omenda no ok owinjo tigo mar tame e ng'eto makare kowacho ni ne owinjo doho no ng'ade ni ne othiche tok chik. Gachagua dwaro ni ng'eto manogol gi Senate tarik 17 dwe mar 10 higa 2024 mar gole apisi mondo mi owit kucha matimore kinde ma Senate kod Speaker mar Senate Amason Kingi bende odhi e doho mar appeal ka gidwaro mondo mi wit kucha ng'eto mane dwaro mondo mi ochul Gachagua $50,000,000 mar gone mos. Senate omako chung' motegno ne gimiyo Gachagua thuolo moromo mar chopo e nyim Senate kendo mondo winj ka oya kume. Ka bende ginyiero gino ma Gachagua nowacho ni dende ne lit kendo mano miyo ne ok onyal chopo e doho ka giwacho ni onge neno moromo manyiso ni dende ne ngoyo. Maromo jokeno rach oganda uchielo maki kod obila bang' bago ng'anyo e log tich mar ogai mar obila Douglas Kanja agidwaro ni mondo mi Kanja ogwe tao. Kweth jokeno rach oganda ochwalo ywak ni Kanja owuogi apisi kalore kod kaka teko ji omedre thurka kod nek magalagala e jela. E ng'anyo no mane ginyise kaka obila oserem ka okang' makare mag tieko nek kod teko ji. Jokedogo oganda go odin negi sani e tesendo obila ma Central Police e boma ma Nairobi. Report mar bero yango ni Eric Muiruri jarito mar kar kuota ndio maliekore ni nochiel kod magina gi obila kar dak mag Githurai 44 nowito ngimane kalore kod adhonde ariyo mag lisasi manogo kore kendo tucho nyaka e lumbru kendo odhi nyaka Onding'e. Bero no notime kar kano ringre ma City kod jatim bero mar sirikal Dr. Bernard Media bende oyango ni ng'ama nochielo Eric kod lisasi nochung' e nyime ka ento nochalo ng'ama nogo chonge kalore kaka lisasi odonje dende kendo wuok. Nyola mare koro dwaro ni mondo mi mako obila ariyo ma itudo gi nek mare mawachore ni nochiele kod magina bang' jatend kar kuoto kuong'no luongo obila mondo mi obi othegi bang' bedo kod gwandruok e kindgi. Joked ne ratich oganda bende dwaro ni IPOA okaw ondamo ne obila mitudo kod timno. 2 gunshot wounds, one which exited through the back and one went through the chest and abdomen, injuring the organs therein and through the pelvic bone, and got lodged on the back, on his backside. There were some wounds, bruises around the face. Hawa walikuwa wakisema hawamjui hawa huko kwa baa. Tena walikuwa wametumana kwangu ati tukuje ati niwaombe msamaha ndio wanisaidie kusika mtoto. Nikawauliza, mlikuwa mmesema hamumjui, imekujaje tena mmemjua? Nimefurahia sasa juu watu wale walikuwa wamesema hakupigwa risasi, nimefurahia juu imepatikana. This postmortem, the results that the entry was at a higher point than the lower point, than the exit, which was at a lower point, basically confirms the mother's claim that, Eric was actually kneeling when he was shot. Ni kweli, Eric alipiga magoti kweli akipigwa risasi, and it's very painful. Nikina nani tunaandika kazi? Nikina nani wanatuhudumia? Just a reminder to Douglas Kanja, kindly do your work. Achija dek mitudo kod nek ma jopuonjre ariyo kaunti ma Kericho idhi dinegi e odang'ech kuom thuolo mandala 14 bang' doho yie kwa maro kwach kich mondo mi geng'negi e kinde manonro dhi nyime. Achijego mogeng'negi e tesendo obila ma Kericho gi Kipsitet oyangi kaka Gilbert Kipkirui Koech kod Caleb Ng'eno nomaki e gwenge ma Sukuhuru kod Kamasega. Achich mar adek Hilary Kibet Rotich to chiwore owuon e tesendo obila ma Kapsoit e kinde ma obila medo pedho achich mar 4 ringre jopuonjrego manyiri ma achiel jahigni 18 kod machielo ma jahigni 16
nyoyude kojwang' e puoth niang' moro mayudre Kongeren Kowang kod Asida. Chijego yangore ni yande dwaro ni omigi siling 20,000. Kamachielo Nyakuram Gajwang' jatend duond bura mar PLP Martha Karua ojojo amine pacho ka mondo mi olar kombe mopogore opogore mag telo kata obedo ni nitie midhiero mag kadhe kinde laro kombego. Olose kinde romo mar jod bura mamine pacho ka Kewopa romo bage magawa moro bwe Nairobi. Karua nyiso jomamine ni kik nyis jowetegi achaya kata bed ni gipogore e paro e yor siasa. Support capable women. We are not saying you be elected mayor because you are a woman. If you're not competent, we have no business electing you. We cannot come from one bad governance to another. Elect capable women. And I'll assure you, if we go on capabilities alone, there will be more women elected than men. That I can assure you, from what I have seen aloud. The other thing, you'll be told about money. And women, tunakuja, I don't have money. Who told you men have money? They don't work at Donnaroo. They are not the producers of money. I've been a party leader for a long time and a parliamentarian. I'll tell you, men cry about money as much as we cry. And money doesn't have to be in your pocket. I've never had sufficient funds of my own to run on. Not even the times I was elected consecutively for 4 terms. Money is mobilized. Obila County ma Uasin Gishu makomenda mapacho kamaro $2.2 million mabandia kod $2.9 mag piny Amerika mabandia. Kalore kod komanda mar obila mar County ma Uasin Gishu Wilberforce Shisharani, obila makomenda go e kinde tima pedha e diro tieno mage yudo jok moko kod nyamburko kido ma Toyota kochungi apaya ma Old Nairobi. Jario no chikore ka gitemo yombo badho mar obila to kano obila ng'iyo nyamburko margi no na giyudo omenda go mabandia. Waliona gari moja aina ya Prado imewekezwa kando ya barabara na walisongea kujua ni nini mbaya. Hapo ndani walipata wanaume wawili. Maafisa walipoangalia ndani walipata sanduku 2, hizi safe boxes. Hii sanduku la kuweka pesa, ni gari la kukotesha lilitoka Kahaya, lilitoka Kisumu, na ile kitu wamepata ndani ni hizi pesa ambazo tunaona mbele yetu hapa. Kuna pesa ambayo ni ya hapa nchini, pesa yetu ya currency ya Kenya. Tumejaribu kuhesabu na approximately ni $2,615,000. Kuna pesa zingine za US dollars, nayo pia tumejaribu kuhesabu tukapata ni $2,990,000. Ile US dollars tukipatilisha katika pesa za Kenya ni $334,000. Na pia hapo ndani tulipata makaratasi ya kutengeneza pesa ni 3,267. Sekta mar lupo kod mwandu mayudre enam oseyudo dongruok mopogore opogore County ma Migori e kinde mar higni 4 mokalo. Kanyaka sani chenro mag dongruok ma oting'o gedo mar kama ichoko e kendo ikano e rech kachiel kod tuoyo omena madendo kaka fish landing site the worth ma Got Kachola e sub county ma Nyatike dhi mbele. Jojuma nigiler. Sekta mar lupo kod mwandu Mode nam lolwe County ma Migori kelo nweng'o ne oganda mathoth e County ma Migori kaachiel kod oko mare. Odiochieng' ka odiochieng' malo yiedhi gana 3 donjo nam lolwe e chenrogo mag lupo.
Jokanyo sekta ni kinde yando osebiro kod ywak mathoth moting'o kethruok mag rech nikech onge mag kuonde ma ikane rech, pek mayudo chiro kod midhieche mamoko. Piny owacho malo kod mano ma kaunti ma Migori e kinde mokalo ne osingo mathoth ne jolupo kod oganda mamoko e yor bero nweng'e sekta no mar lupo kaachiel kod wuoth e nam lolwe. Penjo maduong' to bende singogi osechopo. Life saving jackets nitiere ma county government nokelo to kange kata grom ni office na onge. County government osemiwa kejes sana got kachola kanyo osemiwa kech kae mano beda kwa park ma ikete kejes. Nomiwa kejes 14 kendo ginie pi. Life saving jacket wan go iga county government miyo mak mana jolupo mantie ka ng'eny, population ma jolupo ng'eny mama gimiyo watino ok nyaromo lakini gimiyowa. E kinde limbe mar alwora ma nam lolwe kaunti ma Migori ne wayango ni chenro mopogore opogore ma isiro kod piny owacho malo kaachiel kod piny owacho ma kaunti ma Migori dhi nyime ka bende nyaka sani koro kelo geno. Yonge minyalo donjgo ka to nyaka nye project ni donj gweng' ka wan gi geno nikech waseneno lam kosewuok othochra kuom kabiro got kachola. Kej gisekelnwa uneno, barabara bende uneno, idwa losnwa. Dong mano project ma gikelo. Koro nyaka wadwok ne duka erokamano, Ochilo, Kale, Odege, Odoya Chuora. Gedo mar kama ikane rech mondo koro kik gikethre, kama itwoyo omena kod chenro mamoko maong'ere kaka got kachola fish landing site mane ochaki ayanga kod jatend piny Kenya William Ruto jochuok mokalo koro gedo mar dhi nyime. One gi fish processing plant, one gi administration block, one gi fish receiving banda, one gi omena storage. Structures ang'wen go ema main structures. Sebedo gi challenges mag rech kethore, ka gigolo rech mang'eny to buyers onge maredi, rech kethore. Koro project ni at least gidhi bedo gi kama ginyalo store rech nyaka giyud market. Namba 2, odhi kelo value addition. Kendo wadhiro tich ka. Idhi ndege ka, gidhiro tich ka, mano kendo dhi miyo ekonomi mar gweng' dhi chako idho. Gedoni kelo geno mathoth ne jolupo mabende osebedo kod pek maduong' e kano rech, twoyo omena kaachiel kod kata yudo chiro malong'o. Kia gi rech nam to kosegik odhiambo to chuni ni nyalo use bei moro amora mowinjore ma ja ohala madwaro. To wan gi geno ni girwa ni kogerore morumo maber to wanyalo kano rech kata mar bang' ndalo adek kwamanyo marketing. Kipenjo community maka gibokoni ni ka rech nokwamo kodgi, middlemen take advantage to kawo rech gi bei mapiny sama rech okwamo kodgi. Koro ma gidhi yudo time mar keto rech gi nyaka giyud ready market. Thothgi osebedo mana ka uso rech kaachiel kod omena e nengo mayot. Jodak mag ot kachola kaachiel kod teke mangima wani chenro ni mar dongruok dhi medo nweng'o ne oganda sekta mar lupo, sekta ma giwacho ni kuom higni mathoth osebedo ka ojwang'. Anene project osabire e Kenya ka to president manosaparo e Ikaluo mokelo gik machalo kamagi Ikaluo manosaparo ni got kachola be obede achiel kuom mitere project ne onge. Waneno ka wan gi geno kuom mbuta manyocha wayudo to wause low price mondo dhi mapiyo piyo nikech kokiuse to chuno nobiro dhi tow. Koro sane wan gi mor maduong' ahinya nikech waneno ka koro ute gigeronwa ka kendo wang'eyo ni rechwa wabiro yudo to wayudo cold storage mopang. E dho wath ma Migori boma ma Uhuru e sub-county ma Nyatike bende gedo mar kama meli gowe ma idendo kod ngere kaka paya bende dhi nyime. Chenro mar gedo ma bende igeno ni kod dhi wechego mag wuoth e nam lolwe. Dhi ko biro konyowa nikech kaluwore gi kaka distance kata mana weche mag wuodhe gi chalo, aparo ni nweng'o biro yudore mondo wawuothi kaka jo osewacho mondo wadhi Kisumu. Kiero iluwo nam, ichopo Kisumu. Nam onge risk mang'eny kaka lo motuo. Ka kori wuotho kiidho meli, iwuotho mayot. Donjo ka biro chiemo e hotel, biro nindo lodges mwadwa gerogi, mago medruok mobiro yudo ka. Nyaka sani oganda e kaunti Migori oketo mana geno margi kuom waterbus mating'o jowuoth e nam lolwe. Chenro mar wuoth ma bende ne ochopo bang' tend kaunti ma Migori ne chopo e winjruok kod kambino mar waterbus higa achiel mokalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Dakika 40 kod auchiel nyakrom gajwang' bang' sadek marotino chendo eno imore erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV neno ote mar Antifical Juma wacho no mor kod chenro maro imore mana ka pile. Wacho kanyo ni weche gichopo ne yo makare. Tulo ma Homa Bay no to neo oketo picha maber ahinya ne piny mangima.
wacho ni ma biro kelo yukni higa 2027 wale muru mane Kenya ma gin gik ma duoko dongruok chien wala munyasaye omaknwa tipo marachno. Erokamano ahinya Antifico neno kanyo ote mar Isdorio Molo wacho ni owuoro ahinya luo olokore Babel. Jopiny ywak, jotelo ywak, jolemo bende piny otaro. En kech mar pesa, wuoro mar telo kod maino mar dhier. One term kod two term chalre te kendo rombre. En medo keto jopiny jela mar dhier gi chandruok higni mabiro. Jopiny obedie motang'. To kama na inya story. Rolex Ondeng mar Homa Bay wacho ni negigo duto matimore Homa Bay onyiso japiny ni ka ochopo e debe 2027 silaha mare nombulu kaka japiny. Penjo maduong' en ni to timbe makoch machalo kamano chakore tich adi. Owuoro. Ozumka Peter wacho no imore wantiero kodwa e chenro olochege yo makare ahinya wacho ni owuoro wach beti mar joluo gi jaluo. Wach maleta ahinya siasa en gima biro to kalo youths mondo mi obi mos mogik to sirikal okonyo nyathino ma janyuol no timo ne tim marachno maranjao. Jana Maus Ngege wacho ni entie sori Karungu emosebedo kokete Ramogi TV. Injinia Alfred Obura kantie Mikindani Mombasa wacho ni jomonj manomonjo ji Homa Bay onego bed ni osemaki nikech pok oneno kama imonje oganda to polis bende nitiere kendo polis neno. Mwalimu Joseph oyo japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish wacho ni oken gima ber goyo jo media nikech gin gichalo joote. Joluo nogo ngero ni jaote ok golero. Nyasaye mondo mi jofwambo changa kaachiel kod joma moko mabe noyudo hinyruok. Erokamano ahinya mwalimu. Pastor Juma Rundu wacho ni chon kanisa Nyasaye nomi luor onge kata njore mane timo. Rawere masani to chal ka gimo chien moir. Ngima leta ahinya. Jakiranda Aluoch wacho ni ochao kabisa joma odhi e kanisa moketho kanisa. Ochao joma okelo koko. Onego jopiny kik wege kura 2027 mano okelo Aluoch Jakiranda. Kaeto bende aneno kanyo ote mano mo orkae gi Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni entie budho aka pile gi ama gi Christine Oniala. En ang'o momiyo sirikal oked gi jomaundu? Sirikal oleria ne jopiny nikech wan kaka jopiny wantie kod buok gi ngimawa nikech kama gitimore to sirikal bende ok one kario bade. Wacho pia ni sirikal bade boyo to pok waneno ka bat maboyo no omako jonjore. Oyo matin wantie kod mago mag tuke nyakwara mga juang bang' wiyo ni kik idhi mabor maeno imore. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Mondo iyud ng'wono mawuoro ahinya kaka skiza tune mari, di *811 *288#. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi. Wabiro iri mondi tang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama, mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori. Wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo.
This is healthy. You know, rechange nutrients mangen, but key keto deep fried nutrients go be. Kichwa ke mangen nutrients dey. So that's why what you come. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda jai lieta juma ka juma mano kanyero tich adek ka bende chendo ni inuoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Mago mag tuke kinde malig maduong' mar adhula kayo machiegni klepe dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne season mag 2026-2027. Klab mar Migori Youth ma oidho kowuok e lig ma piny mar NSL geno mar bedo gi season makare kano wuok tok tugo mar osiep gi klab mar Gor Mahia e lap Manyayo. Kocha Salim Babu olero ni geno margi en donje lig ka giikore kendo bedo ma onge gi luoro ni ginyalo lwar piny e lig mar NSL tok season mag 2026-2027 rumo. Migori Youth biro rakore gi klab mar Kenya Police e tukgi mokwongo tugo ma ibiro bagi alap ma Awendo Green Stadium. Tumekuwa mazuri kwa sababu tulianza mazoezi pia mapema kidogo. Nafikiri ukiangalia tumetrain karibu sasa tunaenda wiki ya 4. So nafikiri ligi kianza tutakuwa tumaliza wiki 6 na mazoezi itakuwa sawa kabisa. Sisi kitu tunatafuta peke yake kwa hii ligi kianza, tunatafuta peke yake ile tunaweza pata kwa vijana kuna confidence, na kama tunaweza kuona points nzuri zile za dakika ya mwisho ati kwanza kupambana, hiyo ndio tutaki peke yake. But lakini najua pressure itakuwa kama tutakuwa tunashinda magame zetu. Tim mar Cameroon lo kombe margi mokwongo mag tuke pinje Afrika mawakeni toklo tim mar Malawi gonda de kuom none finals mano bagi ba Marabat. Jatugo Maringa no loyo gol ne tim mar Cameroon dakika mar 2 kapok Naomi Eto medo gol mar 2 e dakika mar 30. Cameroon no medo mar 3 kendo mar loch gol mano logi jatugo Ngamanga. Cameroon kachiel gi Malawi ong'ado tiko mar tuke pinje mangima mibiro bagi e piny mar Brazil ka timbe mag Algeria gi Morocco bende ong'ado tiko. Look at that for a strike. Top quality indeed. Naomi Eto, the goalkeeper's coming back. She's gone past it. Eto trying to get the ball over. It's headed in. What a fabulous header that is. And they've scored a third goal. Sensational. That really is. You don't. Cameroon are the champions of Africa. Ikanye mwatieke chendo ni maro imore nyakura mgajwang okil Boniface wachoni entie namba kodero hayan bembela ntie nyandemra kwa buwae mosebede kwa loe chigachel kachel maka kumo junior wachoka ni entie kirindo kas gunga jotelo mahoma be kutani kodwa wangagi kaluma wachoni orang kaka kilo kwek ndo wek tigi youth marach kampona jangolo moja wachoni entiere Kangesorongo Jeff Ambiran tiere kodwa kaeto pia jacho mabende wacho kayone onje chigyo makare entiere Kisumu bende osebedo mana kuketo wangira mugitivi gido ndaya wachoni jo siasa wetio girawere kinde siasa kaeto Sheryl Lancer wachoni mokoleta MPmo wachoni wacha mote mwale Mombasa no engi maleta hinya kauone nyathi osebedo kati mwana nyathi tim maranjao kaeto beano kanyo ute marodongo Wuda Sembo wacho kanyo ni entie gimingi Pamela kod wuon gi Jared Onyango Deyo giduto gi sebedo kodwa e chenro kae nyakora mgajwang Jofre Umo Chieng wacho na mora kaka weche gichopo ne omakare weche siasa to okonyal wuoye nikech siasa tindo lokore karnek bende koro king'eyo ni en siasa koso en njore. Patrick Omondi wacho kanyo ni owuok Siaya wacho ni Homa Bay leaders must change. Richard Maruru wacho ni entiere Nyaroto Suba Gijadelea Richard giduto gisebedo kodwa e chenro gin bende nyakura mgajwang Kotho Mulo wacho kanyo ni entie Gongo Kisumu wuoro chal mar siasa e pacho kae kata jali jarongo wacho ni nyakoro wabed gi political tolerance luo Nyanza koro diere ni tojo siasa
dhi kendo gidhi wuok gi ko jok mane negigo gibro chope iko magi mondo kendo gichage go e siasa. Wacho ni en wach mabende duoko mare onge godo. No bende kanyo ote mar Richard kendo kacha kaito bende aneno kanyo ote mar Tom Jakadete wacho ni oimore chopo ne makare oro ka koro nyaka omuom nyalos mabandia mondo odonje chiro mar piny Kenya. Wacho ni mano nyiso bende kita arita kaka ok ni kare. Job Jagongo wacho kanyo ni entiere kodwa Eldoret Langas okomor gi gima notimore nyore ba Homa Bay no maduoko demokrasia marwa chien kaka jo Kenya ngata nigi ratiro mar manyo kura ei Kenya mangima kamora mora. Gin kanyo gimen gi Grace Jagongo. Vitalis Ochieng wuod gi Mkarariuto wacho kanyo ni Kenya kamochope ni makoro onge kata jomoko pod badhogi. Wacho ni okone kama wadhie gi piny Kenya kwadhi nikech wacho ni weche maricho mamedo timorego medo mana duoko piny Kenya chien. Matoto nyisa kacha ni rieko jo Kenya ng'eny iloso nyako omenda mabandia. Haya kambono wacho ni mago to mana jomecho emane loso omenda go. Watie gi kanya kuom gajwang cheno ni maro imorero kamana ahinya kuom Kit Ramogi TV elo team mona weche go chopo ni makare. Wagwero kamano kuom Kit Ramogi TV e kinde duto wantie kaka jaloko Binda Phillips gi director Bobo Afula gi Lange giduto giwacho ni onind makare. Nyinga Lydia Hokeyo. Horitu masani.